Dakika na par kod ochiko tok saa achiel mar okinyi machiegni e twak moro mokwongo e chenro mar piny matai nyinga Joyce Oduora. Nyakora muge jongo okinyi makawuono wadwa twak otudore kod chal mar Kenya weche mopogore opogore matimore e pacho kae ahinya kotudore kod gigo manotimore giko dira mokalo kamane waneno maundu kachiel kod Gunizuma mane thoth ahinya e kaunti mano ma Homa Bay gino mano miyo ji ariyo owito ngimagi ka ji mathoth mago maderom 54 odong kod hinyruok makoni kod kocha. Twang'eyo ni magi duto timore kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto nosesingo mar kedo matek ahinya kod kweth mag jonjore pacho kae. To nyaka sani koro wanyalo wacho ni dweche osekalo mathoth. To pok waneno ka ondamo mora mora ikaw ne jogo mapango kweth mag jonjore kachiel kod jogo mag gin jonjore makoro kelo maundu e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Kotudore kod twak makamano nyakwara muge jwango kinyi makawuono antiere kod welo madwa twak kotudore kod gigo manotimore e kaunti ma Homa Bay kopogore kod mano bende wang'eyo kweth mano maketo sirikal tesre bende nowuok oko ayanga mano mar kwedo maundu mayando timore e kaunti mano ma Homa Bay. Yena mar mondo mi arwak welo mantiere gode studio odiochieng' makawuono antiere kae kod Okinda Ojuka en janon weche mag siasa. Oyawre Okinda Ojuka ichio nade? Achio maber Joyce. Timina. Antiere makare machiegni network. Erokamano. Wendeno machielo antiere kae kod Dr. Agnes Salome Awuor. Dr. Agnes Salome Awuor bende en janon weche mag siasa. Oyawre daktari ichio nade? Oyawre ahinya Joyce achio maber. Lakini akiana achio maber ahinya. Based on what was happening in Homa Bay. I'm a bit disturbed as a mother and as a citizen and as a peacekeeper. Erokamano machiegni network okinyi makawuono. Wendeno machielo antiere kae kod Luis Omondi. Luis Omondi en jatije mano mar Julishem Kenya Initiative. Oyawre Luis ichio nade kendo machiegni network? Oyawre ahinya Joyce. Achio maber erokamano kuom gwela mondo atwag kodi kawuono. Machiegni network okinyi makawuono. Nyakwara muge jwang imbe narwakini machiegni bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo mora mora kokalo namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan mini nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwacha kutwak marwa yanga okinyi makawuono dago mar mondo mi wawinjane report mano losno odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Ali Abich kama ji ariyo kama oting'o apisa mar obila oyangi ni nowito ngimagi e tulo manyomuoche boma ma Homa Bay e kinde romo mano mar Linda Mwananchi ka joma moko 54 bende oyudo hinyruok mopogore opogore ka nyamburko mago maderom 6 bende ne owang'i e kinde tulo makamano. Kakoro nyaka sani jopiny e kaunti mano ma Homa Bay kwedo okang' mamalo tulo mag siasa. Wawinjane report makamano monde. Tula mapek manowuoche kinde romo mar siasa mane obagi gi kweth mar Linda Mwananchi e boma ma Homa Bay oyangi ne oweyo ka ji ariyo kamoting'o apisa moro mar obila kaachiel kod miyo moro ne owito ngimagi ka ji mamoko 54 to ne owuok kod hinyruok. Obila no mane nitie kweth obila mane ogol e counties mamoko mar jiwo arita e kaunti ma Homa Bay e kinde romo makamano ne owito ngimane bang' ka kweth rowere moko ne ochiele gi kite kind chiro molare kod manyangweso kane oriembo nyamburko dok e stend obila ma Muhoroni mane otiye. Komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem oyango ni obila mamoko 8 bende noyudo hinyruok e kinde lwenyno. Alikuwa ameshatoka kwa kazi. He was going back to Kisumu because all those officers were from Kisumu. So while he was on his way back to Kisumu between Olare and Nyangweso, I think vijana wale watupia mawe because he was a driver, he lost control. Sasa hiyo gari ikaenda ikapenduka. With him was the hospital na other officers, lakini yeye akaumia. Sasa ameenda kupass on akiwa Kisumu akitipiwa. He was driving the vehicle. Sasa akapigwa kabisa. Askari 8 wamekuwa injured in total. Mmoja wa APS baada huko Kisii alikongwa juu ya chicho. Bende kaluwore gi lipot mar osiptal maduong' ma Homa Bay, miyo moro ne owito ngimane ka yudo thieth bang' ka nyamburko mar kweth Linda Mwananchi ne okalo kuome e kinde mane oringo mondo otony bang' ka lweny osemuoch ka ji mamoko 46 ne oyudo hinyruok mag beti ka moko bende ne ochiel kod magina. Monj makamano bende ne otim e lok tich mar kanisa Adwen mar Lake Victoria Field bende tie lale ka chud bura ma Homa Bay Town kama kweth rowere moko nyomonjo gi kite kendo ketho mwandu mathoth. Jatend Lake Victoria Field Pastor Samson Okwach wacho ni rowere makamago ne owang'o nyaka buge ma jodolo tiyogo e kiche masani dhi nyime kanisa mag Adwen mopogore. Jomanyo riot kuondegi odonjo ofiswa motoyo ofis, ketho, otoyo geche, okwalo gik moko e igi
ma koro weg gechego kaka timre onge. Koro wawuoro ni to ka ma ji ong'en mana ni kar kanisa kendo nitie signboard manyiso ni ma kar kanisa. Ang'o momiyo gik ma kamago nyalo timore madonj ka? Ok wamor gi siasa manyotimore nyoro nikech oweyo ka kumwa nyalo tiye koro onge. Koro mano en gima rach. Kada joyalo mag kitepe manyokelo report koa e kiche gigegi nokaw owang' gi mach gionge lewni ma koro ginyabedogo. Fise wato gik moko koro waonge kata kama wanyalo tiye. Ang'o momiyo gik ma kamago nyalo timore? Siasa inano wa condemn kabisa. Moko kuom jopiny okwedo tulo makamano ka gijiwo siasa mar kwe motelo ne yiero mar 2027. Siasa en gima biro to dhi. Koro gik motimore Homa Bay ok ber. Nikech rally manotimore Homa Bay town ne en rally manotim gotieno. Koro rally magotieno gimoro amora nyalo wuoke. Ok wang'eyo kama ne attack nyalo wuoke. Siasa ni kadhi mbele kamae biro miyowa wabiro bedo maonge nyithindo. Nikech itiyo gi nyithindo matindo mwanyuolo kaka jonyuol, nyithiwa hinyore oko ka. Omiyo nakwa jotendwa duto te. Giwuok e chama achiel mar ODM. Giwe kelo koko. Ka gin wach moro gilos kendgi. Wan gi dwaro mar mondo wabed kanyakla kaka oganda, mondo wadhi e lojni kaka oganda. Wuodwa ma babu ni kocha. Bedo ni en kocha, chandruok gi duto te wang'eyo kuma nowuoke. Wadwaro ni mondo jowagi obed piny mondo gitiek wak chandruok aila mwaneno dhi mbele kanyo. Maendi en apaya mawuok e boma ma Homa Bay kochiko boma ma Mbita, achiel kuom kuonde ma lweny notime nduoko e kinde rally malinda mwananchi e boma ma Homa Bay ka. En lweny mokelo kethruok mag mwandu, irruok mar oganda ka nitie jogo ma bende owito ngimagi ka jopiny e kaunti ma Homa Bay ka ndi kwa siasa mar kwe e kinde ma piny Kenya chomo yiero mag 2027. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. En lwenya ma okelo tho mar oganda, en lwenya ma okelo hinyruok mano mar oganda mamoko, to bende en lwenya mane okelo kethruok mago mag mwandu mathoth e kaunti ma Homa Bay. Gino ma ok nyis picha makare ahinya to penjo nyalo bedo ni en ng'a mane oninde tich momiyo ne waneno ka kweth mag jonjore ne omonjo jogo mane odhi e kaunti ma Homa Bay kane gintiere mane chenro margi mano mar loso kod jopiny. To gino ma bende ne lit ahinya ni moko kuom jofwambo bende ne oyudore kama tek kaluwore ni gin bende no monjgi e kinde mane gintiere e yo mar tich. Adona chako dio kinda Ojoka gino manotimore e kaunti mano ma Homa Bay e giko dira mokalo chieng' Jumapil. En gino ma kwang'iyo nikech liekore ni nitiere jasiasa moro makoro iseyo ni mane nitiere kaka ne obago rombe moko mano motelo ne gima notimore e kaunti ma Homa Bay ni nyalo bedo ni ene mano pango gino mano timore. To bende ne waneno ka nitiere pichni moko ma bende ne kere mbui kaluwore kod kit kaka jotelo moko e kaunti ma Homa Bay ne loso mano motelo ne romo malinda mwananchi e kaunti ma Homa Bay. Ojuka. Erokamano Joyce. Ing'ene problem mosebedo ni okwera adieri. Jomage moko era adiera. Achiel kaka un be ujo media. Okwera adiera nade Ojuka. Joka kanodhi samoro mwalo kacha. Okungu nu hype umoke mach kabisa. Wamoke mach nango ne wamoko mach nade yawa. Headline Homa Bay, Homa Bay, headline Homa Bay, Homa Bay. Even back to your point. Ingene ok ber tamo ng'ato bire kuma intiere. Right? Because in politics and also sera ideas. Idea mane maingo to mane maingo. To mano ok nyal tami Joyce wacho pachi. Ineno miyo masani ko telo Homa Bay yulo ni mama Gladys Wangani. Mama ni osekinye. To kik wabed jok maero chayo ten joma mine. Osekinye, ng'ama osekinye. Just give me time, right? En miyo mosekinye kabisa. To nyaka wabed jok moluoro ten joma mine. Nikech kata neno kumontie kani. Koken Nyasaye monyolowa, mochwewa, to waga kum joma miyo. Miyo ni korengo nyicho the first time orengo kungu wuok. Odhi Homa Bay. No yanyo miyo no seriously. Owacho weche madongo kuom miyo manyuolo dhano. Weche madongo kabisa. Orengo doka Siaya. Ochako duogo kendo orengo. Esemo orengo. Owacho weche madongo kuom. Weche maricho mokanya wache media ka. Ochako do. Kane gibira achienne. One, Babu Mowadwa dwaro governor ma Nairobi. Right? Orengo odwaro kome mar ariyo ma Siaya. Pokolando no dwaro rais. Dolano dwaro rais no wuyo kako ganda. Odwaro Siaya. Sifuna himself ongera mana clear agenda. Kana gimodo incho penje sister party TV Maruka. Sifuna be nyalo chung dwaro rais podokia. Kwa dhi Homa Bay. What they colonize Homa Bay? What they colonize from who? Nen lweny mane.
mane chuno nyaka wadhi Homa Bay. Again, kina responsible leader tisefwenyo ni kumidhieno weche obdhure kabisa tin gi following mang'eny. Ang'o miyo chuno nyaka insist ni chun jogi kuno king'e ni if any case ni jogi group ni koromo to ginyalo clash. Iwinjo gino Joyce? An koka nene aparo ni jogo nokinyo Gladys Wanga. Negi kinyo Gladys Wanga yo machalo nade. Gikinyo Gladys Wanga. Negi kinye nade. Dhi margi county ma Homa Bay ema negi kinye godo nikech adira motelo ne romo makamano. An ok nawinjo kumora mora monyalo seyo gi. Matinde ni temo seyo kweth mar Linda Mwananchi kuom dhi county ma Homa Bay. Iseyo gi negi dhi county ma Homa Bay kosi seyo gi nago. Lena ne matut okinda ojo. Wangisi Joyce. Nyaka wapuonjre dhano maluoro tend joma mine. Problem ma Gladys face sani ni ong'ama miyo e komar governor. Gladys fight was mang'eny kabisa. To gigi te biro nikech ong'ama miyo. Apenji niya. Biseneno Gladys kodhi Siaya moyanyo rengo. Maka Dr. Salome iseneno ini jafwambo Gladys kodhi Siaya moyanyo rengo. Anaseneno rengo kobiro Homa Bay moyanyo Gladys mochoko MCS ma Siaya mobiro yanyo Gladys mawach norum mamine no go koko kabisa. Okochuno no dhi Siaya onyalo osebedo koloso kata kuom rengo e rombe mamoko chuno mar mondo awacha yany okawach romo. Gladys as a national chairperson mar ODM onyadhi anywhere. To poka neno kodhi Siaya moyanyo rengo. Right? Aseneno Gladys orengo kobiro Homa Bay moyanyango Gladys. Again, ingeni county kaka Siaya onwang over 12 billion in a financial year, right? Orengo as a governor gimonengo miye tich matek kabisa. Kako nyalo ng'iyo yath Siaya, kako nyalo sondara Siaya, kako nyachulo jopuonji CD Siaya, kako nyachulo nasa Siaya. Gigo te ok nwang'e rally kichungo wi gari kidhi yanyo governor wadu Homa Bay. Gumo wa gicha sani ni achayo Babu, tachayo Rengo, tachayo Sifuna, i group mani giluongo ka kuom tabu mobedo Homa Bay. Dr. Salome. First of all, because me I'm a Christian, can you observe a minute of silence? Minute of Kwanyal, maybe 30 seconds. 10 seconds. 10 seconds of 10 silence. seconds. 10 seconds of silence for our lemo. 10 seconds of silence for those people who died unnecessarily. Thank you. Dembele. And station Maramogi to Anka. I'm not going to talk about personalities. We are here to see Gimoti More Maraj Homa Bay. Okwanka for one political person. I am a live member of ODM. And what happened? Gimanyoti More Gino Raj Kabisa. Nikech, that was a political entity. No ken ngato, no ken ji. Kawuono, awinjo ka rawera maber mawiye lewni owacho ni Gladys poko yanyo Wanga. Nan Siaya. Poko yanyo rengo. Poko yanyo rengo. Nan Siaya. Mane makamu. Yanyo rengo. Marach mo yanyo kachio rengo. Makikuyu mochido. Togi clap. What is that? Koro mago wawe chien. Wangi gima timore sani milongo ni gunism. Manyo timore Homa Bay. Gimanyo timore Homa Bay rach kabisa. Nikech ngato a whole leader milongo ni Kaluma. Wacho ni let's remove them from hotels. Wadhi hotel mwa ketho gik ngato. Winjo sani ngato kanisa wacho ni oketh kanisa. Kenya ni we have a democratic space. Mane Raila Amolo Odinga Gorengo munenoni, they were detained, they were persecuted until Moi no repel penal code number 3. More democratic space mawantiere goni. To democratic space mawantiere goni, emanyaka warit. Nikech kwa dhie yiero, o kwa dwani joluo, wabed no ngewa ni wane manyithindwa timo gunism. Kona kawuono, gik manyoketh nyegin gik Homa Bay kose gik Siaya mana gik Homa Bay Homa Bay mtokni manyowa nyegin mtokni mag Siaya kose Homa Bay Siaya and gik kwa wacho development
Orengo nyocho ket as the one who has used development money as the best governor among all the governors. Koro mago wawere guru. Gima wane station kae, wane station to condemn. Ni nyithindwa, kik waket nyithindwa mondo lokre goons. Nyocha askachwa odhi Haiti, konyo goonism. To gima nyotimore Homa Bay, kok wang'iyo maber, will happen in our country. Nyoro nyan gi Mama Ida, nyo adonjo nyoro. Nye wan Homa Bay, nye wan Migori for a church service. Woke kanisa ni to jio idom tokni. That's not where our youth should be. That's not where we should form our youth. We should teach our youth that everybody is welcome. Dinye joma Homa Bay oya ugate. Okonjo linda mwananchi biuru utim giru uwuog. Nye gitingo jo Homa Bay yote mtokgi. Nyo gitingo, nyo giwegi kanyo. Homa Bay would be peaceful. Tadwa wacho bele TV ni. Nigik mwati moni. Ketho nyaka 2 term mar President Ruto. Nikejibu wacho mae jo 2 term. Mae gima jo broad based timo. Kitimo kama. Without a certainty, I can tell you the truth. Me, I'll vote for Ruto. But if things go on like this, I'll think twice. Nikech kaka saniwa betka, ongenga timose uwoyo. Nyocha gimoro timore kamoro, the next day the MP was put in. Why is Kaluma still walking free? I'm asking. Why is Kaluma still walking free? To in koka kori Dr. Agnes, iparo ni inyalo seyo nga kot dore kod wechego mano timore county ma Homa Bay. Seyo dhine nga? Mama, seyo dhine our leaders. And we have to come back and think of ourselves as Luo leaders. Kinyi wadwa dhi Kakamega, irowa wacho ni Sifuna. Sifuna no nyocho dhi Thurgi, iwacho no onge sera. Donge nyocho uso majo Thurgi odhi. Nyocho uneno paranya gi Mudavadi giri katimo gik motimore Homa Bay. They didn't do that. And they also abuse Sifuna. All these politicians abuse one another. Koro gimike to wakae no wanga. We are not here talking about a person. We are talking about the reality on the ground, which is ni gima timore maraj. Ngato konego lose ngimane. Mtokni okonego wankama. Nikech this is resource. This is finances for somebody. Hotel man tourist manyo ketcha. Mano ja Homa Bay. Kikwa team akwa jothurwa. Kikwa bed gi siasa mar H1. Wabed gi siasa mane Raila makodinga netimo. Ndalo Raila giginoko timore. Baba would have said stop. To kawuono kaka neno kaka bet kae ni Joyce. Gima kethowa onge. Kwa jo ODM nyalo bet pamoja. Mabed kamora achiel. We can sort out our difference. Hiena mar mondo mi arwaka Luis bende twak. Luis in korka kori. Kot record gigo mano timore county mano ma Homa Bay. Mano chieng' Jumapil. Seyo nyalo bedo ni dhine nga. Kapok ang'eno kinda bende ntiere kod wach boda medo. Kata kamano yie mar mondo mi Luis bende ogolane pache. Erokamano Joyce. Adwa nagone Ramogi TV. Erokamano gokinyi. Mokwongo ago mos ne tim mar linda wananchi nikech kolore gi report mango nwawito ji ariyo ji 53 ne nigi ng'eto mag openge then mtokni auchiel nowang' ne wan nyaka gi tourist achiel ma okwuok e Kenya oa e pinje maoko mano yudo hinyruok mano wang'onwa picha yore mag foreign relations gi public issues police achiel notho hapa ninge maber ni according to weche mag arita kwe ni police achiel onego bed ni rito citizens apar koro nyiso ni nyaka Samuel ni citizens apar are not safe in Kenya. Then tie police achiel manogo gi kidi kani neno picha mare tudo kanogo wiye gi kidi. Mano is not the Kenya that we want. Mar ariyo nitie journalist mabe nokwal gike. Mar ariyo nitie jawala ma hotel mare no bed attacked mowito mwandu mahao 30 million. Koro we fail to understand how political issues dhi nyaka wala mar ng'ato. Mano nyiso ntiere just a personal confrontation between ng'ama timo walano gi ng'ama chielo. Koro an kaka ng'ama ochung' ne migawo mar Julisha Kenya Initiative wan ga gi pillars abich ma watetea. Pillar mokwongo en freedom of mass media. Koro nyiso ni hinyruok mar journalist no an awuon kaka chief executive officer mar Julisha Kenya Initiative no chwanya nikech wasebet kwa kedo ne jolanda bari to gi media stations ni seche magitimo this coverage kik keth gikgi to be kik tuon gi permit mar menyo nwa gigi nikech kok gimenyo to kwa dhi ng'eyo. Apa ni gima nyaka ing'e Joyce ni this is not the first time
magunism timre Nyanza osebet kotimre some years back 2013 2017 2022 opponents inego nyaka Nyanza ka ng'ato declare ni dhi contest like mano timre Mount Elgon MCA manolando ni dhi manyo mbunge inege. Magi gik mosebet katimore, nyakwa wachura dier kamochope. Mar ariyo en ni onego bed ni wan kaka Julisha Mkenya Initiative be advocate for politics of tolerance. Politics of tolerance tiende ni kapona balo gi jo ODM to nego bed ni winja, nikech an kaka ng'ama seng'e ni adhi golo bure telo, an awuon amanyo kura Siaya. To kamany kura ni achuki oburu, amanyo kura nikech aseve mond kik gima rach otimrenwa ka en e kom. Nikech jaduong' wacho tunataka power, to power to okonyal tiyogo. Nikech odwa power, okonyal somo speech, kora kia ni documents ma Siaya County to dhi neno nadi. Another thing, wadwaro advocate for free and fair elections. Upon elections mwasebet ge Kenya ka kinde niga gi ng'ikruok moko matindo tinde wacho ni they are not verifiable, transparency onge. Koro wan wabet piny mwacho ni wadwa ni assess sirikal to walos kodgi to wanyis gi niyawa waol gi mbumbu makinde ka kinde ka ji ywak ni nokwal. Mar abich wadwa ni watim 47 county civic education ma nwasechako wuodhni in Kitui County, wasetime Machakos County, pod wadong' gi counties 45. Gik matimre Kaluo Nyanza gi gitimre because of lack of civic education kwa kuom jotendwa. Nikech wan kaka rowere, we are not ready mond mi oti kodwa ka guns. Then gima timre ka sani, adwa nanyis jopiny ka winjo, wan e period mar political transition within Nyanza, and this has to happen. Nikech one, in 2022 nitie story man a highlight na wacho ni by 2027 ODM will not be the only political party dominant in Nyanza. To mano na wacho kapok nangi kata ni baba bowenwa. There was no person who was ready for post politics without baba. Koro magi duto te timre because of post politics period ka baba onge. Koro koso winjruok mantiere gi en picha marach sana kapo ni babo wino nyawuok Siaya tidhi bae gi kidi Homa Bay. Nikech mae koro waloso kijodala. Onego bed ni apan baba kapok nothon tie gimno wacho. Nowacho ni jok manodhi e sirikal nodhi kiwegi. Kigin. Koro nitie makosa achiel magitimonwa. Makosa magitimonwa na en landonwa tutam. Okonegi land, nane monega make decision kako make decision no dhi gocho ne tutam. Anane team mar Babo Wino gi Sifuna Gorengo. Mane kumantie. Pila mar abich ni advocate for youth participation in leadership and governance. Apan neno kamae en point maduong' kabisa nikech iyudo ka jotelo masani gi gikawo rowere gi giketo mbele, giketo gi mond gibed sangwenya. What is 4,000? 4,000 nenango? 4,000 nenango to 4,000 onyami tho. To jotelo gi ang'o mamono gi kata ng'iyo weche mag nam mataro mamarwa ni ero gimako osiep gi president ma Kenya. To jolupo mamageta ima injni jolupo mamageta ka itero dhi chamo ng'eche Uganda. Jolupe mamageta kikwalo gik mag nam. Mageta Island onge kata mna gi emergency service mar ko jatuo oko. School man kanyo be kata mna county mond mi omanye yo madinyeu ne school no bas be pod ok temre. Koro ntiere gik moko mang'eny Joyce manyakwa wacha dier jotendwa gi tiyo gi rowere marach. Mae momiyo wabe wawacho ndalo gi oserumo, ng'ata mosebete kom more than 2 terms. Wabe koro wacho ni no term. Ero kamano. Okindo joka. Inakia gimomiyo pod iseyo jolinda mwananchi kina Babu, Sifuna kachiel kod Orengo kuom dhi e kaunti ma Homa Bay. Kata obedo ni gin bende ne gisefwenyo ni nitiere gigo ma inyalo timi. Dakise sekta mar arita nikech ne ging'eyo ni nitiere kaka ipango negi maundu. Matiende ni nyalo bedo ni gin bende ne giseng'eyo maling'ling. To ang'eyo ni maling'ling ng'ato ok nyal ng'eyo pacho kae ka jogo mochung' ne arita ok ong'eyo. Ing'ene Joyce. Gimarach kotimore wacho. To nyaka wang'e gima okelo gimarach. Kwa discuss kwa bedo ka. Ken daktari no yiena kabisa, ok en karate. To wawacho gimarach, nyaka wang'e ang'o mokelo gimarach. Achiel mantiere ni kata gima ne otimore Homa Bay ok mai kuongo notimore kende. Nyicho aneno osiepu mar Rigathi, kech aneno kuwacho language achiel gi Rigathi Olinda Wananchi, itija ODM. Rigathi wacho ni Linda ni ok wadero all Kalau. Right? Onge mano we wachno.
okwadware ol kalam. Pauline Joroge masamoro miyo jogi momatin magi yolgo mauta. Pokwaneno. And verifiable. Please, just give me time, man. Give me time. That's Right? not true. Pokwaneno, potero jogo kata mana Nyeri. Iwinjo? Moyanyo leadership ma Central Kenya. Iwinjo? Nyicho waneno ka gin Kiumbu ni Kisii. Ka gichako yanyo leadership ma Kisii. Neno gima notimore. Molawgi kabisa. Adwa ng'isi kama wuoyo kodi kane. Natarwo nyaka go buru kodinga. Is an elder. Kata kiwe leadership ma kijana usipa ni wacho kane. Is an elder. En achiel kuom an identity mar ogandawa as a community. Nyakwa miye heshima. Oburu kodinga kata de onge siasa. Onya bedo kwarwa, onya bedo babau. Mano age manyaki luor. Iwinjo? Kanyicha Sifuna odhi Kitui to lore airstrip mane Ruto gero kanyo. To ng'amo kwongo yanyo kanyo ni wiki kendo kunya romo kendo kunya bedo anything en Oburu Kodinga. Kanyicho dhi thurgi Western Kenya. Ng'amo kwongo yanyo kanyo en leadership mar Luo. To kiwinjo kuwuok jodala to wacho ni oparanya akwani kiyie timul wiya mondo achok lekne. Mudavadi Moses Masika Mutangula akwayo ni mondo uyie oonga. Iwinjo wechege. As a community teko mar piny ni elwet joma tindo. Ginyalo wacho ni kare ken kama wambe warito gandawa. Iwinjo? Tiende ni kapok wang'iyo makosa ma jowo timo kech ok inyal luongo nyathi ng'ato ni gun. Samoro ing'ama tin kik ibi TV tiluongo nyathi wadu ni gun to chieng' moro nogoni kura. Ana wood sakwa to Ruto ni sa nyalo wacho ni yeni kukumiye kiseyayo osewuoyo kuom an elder marwa. Magi tuoni but ibu wuoyo koda mondo akonyi campaign. Koro gima wawacho. Joyce. Gima wawacho. Kama ondi Dr. Agnes. One, siasa ne ma jogi goni otero wakanye to mission mar genango. Mission mar jogi Joyce nikech Orengo dwaro kombe mar ariyo Siaya. Babu dwaro kombe mar Nairobi ka. Iwinjo? Sifuna wakia gima dwaro and to destabilize the unity mar Uganda Luo. Mano kuremo miye, mano kurema ne ber mar mondo miyo monjige county ma Homa Bay. Just give me time. Iwinjo? Gidwan destabilize the unity, the strength mar Luo, mar wag muradi. Ging'eyo ni an identity mar Uganda Luo. Kigolo kego ne Raila Amolo Odinga oko. To wadongi ODM kata wadongi Gor Mahia. Iwinjo? To Uganda ne en oganda ma kodhi system to bro make system works well. To ntie joma noyudo mwandu Kenya ka. Maka poni piny nyalo bedo piny ma ji piem maler to gino magi nyajwa goro. Kwana jolinda mwananchi chako gigi. Kada kane riots obed against the government. Jok mane nindo kanyo pile mane nego en oganda wa. Kagi chako online riots, right? Ngamno kong negi nen Alberto Juang wood Luo. Iwinjo gi? Just give me time. Doc, give me time. Ene mano negi. Kano Orengo ni Orengo mene no bedo kanyo. Oka Uganda, oka ujimudhuro tero Kitengela. Ngama no ne kanyo. Imanya ijimudhuro chimanya manya ji tiyudo mana wood Luo ema no negi. Kanyo chak idhi Kakamega. Ngama no kuongo negi iye kanyo ni wood Luo. Kane chako bio Kisumu ni wood Luo. Negi dhi Homa Bay ya wood Luo. Ipan gino enang'o. Nyakonen matut jowagi kaka daktari wacho ni onyalo paro direyo. Wacha ni an kaka daktari. An option for Luo community en ma reason momiyo wagone Joy kura en ma an ang'eyo gik ma wasechan wasedhi through. Joyce, I'm telling you. Maybe jowagi ang'eyo daktari osewuotho in Central Kenya. Doc, tap water ema dhiang' modho. Kumonyuoli kata kumokawie mondi bedi gi kisima mano inokebe. And get up water Maybe inokebe. Majority mar jowa wan a lot of problems. Ruto mine no one tears and money more protect sirikande ni. Omiyowa
position protecting sirikan rute mumio koro ikelo guns mar mondo mio monja matinde ni temo wacho ni kweth mali nikech wacho kanyo makare ahinyo kindo joki wacho ni Babu Owino en omanyo koma mano mar governor county ma Nairobi kae orengo to defend seat mare county mano Masia mar mondo mio bed governor tam mar ariyo Sifuna ti wacho ni podi poko yango ni odhi laro koman matinde ni gionge kod ratiro mar wuotho kumora amora Kenya ka to gin jo siasa angeni dhira mano akini mwe kudwa neno gini alero ni kanyi oganda ko ganda nyabedo go chungu right ochungu maicha wanego ni wawito wuodo tipo maduong mar mlona ila molo dinga jok meno kagi joge gino ganda modhuro moriwre igi kanyo okra wachi gi joluo kende to joge tema wuoyo kineno Sifuna ka wuoyo en ngamo yanyo kabisa miwinjo ko wuoyo kuome yichi neno ko dhiki tui King clips kanyo kaka jafwambo iboyo kana wuyo ko buru marach kabisa mulo ngene medioka oburo se complain as a community nyaka what defend our elders oburo kan elder ngena no dira ma apenjene defend Gunism we okinda tie casta mi Dr. Agnes Tulo mana mapio apenjene be paroni and right when you defend your father in Joyce. Be funny right marry mon defend your father. According to Joyce. Yes. I'm telling you, jok mine no kage. Mission marry mom was saying 18 to destabilize the leadership mar Uganda. Korite mo wacho ni Johoma be ne defend Oburu mane momiyo koro Gunism gi thom no ane county ma Homa Bay. You answer that were they defending Oburu? Ingeni abedo interview gi ji adi kare. Dr. Agnes Makema kama tena ka chel ko Nyen mo so wacho buru dal be interview aka. Awacho ne. Limbele. Awacho ne. Joyce nyakwa wacha dier nyakwa ber dhano ma chiwo heshima ni human leadership makoponi samo daktari ma obedo kani kaka miyo malongone be nyalo goyo the leadership mar a fellow woman then adhier nono because we are in a wrong interview we are not here Dr. Agnes I want to clear it online Here, we are not defending women leadership or men leadership. We are condemning what happened in Homa Bay. And we have not said it is Wanga right or whether it's right or not. And what we are saying here, Gimawache studio ka, Gichunya Chiel, Niwa bed joma ginyadhi, Jolune ginjon mantie ginyadhi. Wawe uru joma dwaru biro wuoyo gi wuoyo. Sani owachoka, to rallies duto mitimo Nyanza, iya nyorengo. Let me be very sincere. Iya nyorengo pile kapile. Party leader. Nyaka party leader be yanyo. That is not the politics that we want in Nyanza. What do politics ma kata an kaka bet kain. I ran for Senate with Orengo in 2013. Anyalo ran for Senate with him. Lakini okanyal bire a studio ka na yaje. Obe okadua. That's not my politics. Gimadwaro ka adwan mondo wawach ni gima timore luo Nyanza ni makata mama Ida nyocho kwero ni she doesn't want Gunism in Nyanza wawene keto ka jogo dwaro giket nyithindgi mondo dhi oketh hotel giket nyithindgi mondo dhi oneg leaders te mondo giket mondo olor ndeche. That was a bad my democracy mane wanga be of fight ni mane Kaluma giri of fight ni manyocha gi fight mondo gi migi democratic space mondo gi kila kamoro we are in electionary period. Campaign osechako from 10th of August next year wangi leader gigiborumo koro wabed joma berni king abo itaji as a party please as an ODM life member. It is very sad what I'm seeing that is happening in Nyanza. Gimadwaro, adwaro mondo ji obed gi dialogue kaka luo. Wabed kamora chel kaka nyocho wabed kamora chel. But bed kamora chel does not mean that you don't have different opinions. Wakajo kakin ka Gladys wango biro homa obiro sia. Idwan mondo walor nendeche. We have allowed her to come there. Kakin Linda Mwananchi or the Migori. Let's open. Give it onge girima giburo kao. Let them sell. Tomorrow if Gachagua do biro,
wegasha gobi Ruto ni neringo gi Raila mane anyo Raila left and right Muchawi Mugonjo he was led to go to Kisumu motimo rally ne modugo Nairobi. That's the political space ma a fight on this stage. To gik moko ne aken women leadership. I'm a woman leader, empowered, but I don't use people's children for fighting my wars. No. Let's be intelligent, let's be firm, lakini podwa bobet joluo. Development mwadwa rogo makoro sani wawacho ni timo. It is our right. It is our right. It is our taxes that we pay. And Agnes Salome Awurkai are paying the government taxes. And so those taxes are the ones that bring development. I don't have to kneel to somebody to get development in my country. Nitie gima adwa na wach Joyce ni mokuongo adwa na akonyo wadwa. Okinya konya. Ni gima wacho is very wrong. Topic man wabire ka nen the issue to do with state of the nation to gima nyocho timre Homa Bay. Ok na neno topic ni women leadership. Just allow me to contribute. Koro number 1 gima nyako akwed kabisa ni gimno timre Homa Bay rach. To mae temo nyiso wa picha nikech we aterie chien matin ka Ababu na Mwamba pok nowuok e chama. Ndalo manitimo yiero mag ODM. Nineno gimno timre kaka nigwe gik moko. Tiende ni mae culture manosebete chama marwa mar ODM. Iwinjo? Ni mae system ma jomoko tiyogo mondo gituliza mbi mag jomoko to giketu buok kuom jomoko. Ni gine magitimre nadi? Gine magitawala. Okwanyala lao nyithiwa mawuok Kaluo Nyanza mondo tigo kaka goons. Nikawo jomatini tiyogo kaka goons. That is very wrong. To kochuno ni 2 term ni jolwe manyaka pay that price mar bede 2 term to nyithiwa ema hinyore. We jok momi tich gi 2 term mondo many kura e yo mar kwe. To jok ma tim machielo mar Babu Owino Orengo, Karoli Omondi gi wan giri mwamanyo ko mar siasa net. Wabo nyiso joluo the best route maginyakaw. Nitie wach machielo madwa na wach motenre kod chama marwa mar ODM. An kaka rawera matin modongo ka chama mar ODM nolos the year 2006 kane gidwa sherekea 20 years anniversary. Nyaka wayiere uru ni ntiere gik moko mosebet katimre Kaluo Nyanza ewi chama marwa mar ODM. Achiel kuom gien chiwo direct tickets. Iwinjo, chiwo direct tickets mar ariyo ngato koyombo tok mi ticket mare. I think ni Joyce, you can remember the story of Owiti Malo Mararieda and Rafael Tuju. Ndalo ma Rafael Tuju noringo dhi ka sirikal noluonge ne Nandhoga. Sani ka jomoko nyocho dhi ka sirikal sani gino gi Nandhoga. Donge? Koro nyiso ni seche nitie specific people ma kodhi omosre gi sirikal gi Nandhoga. Jomoko kodhi bange gino gi Nandhoga. Nyaka waye mond kapo ni dwa no loso ODM number 1 nyaka gitim primary elections mag nominations e yo maber. Last time kanwa timo nominations mag ODM, machines manitiyogo mag digital kata awareness mane gitimo ne ji ne onge. Machines ginobiro by saboro. In most of the polling stations ginobiro late. Then ngamo win oklandi imion number day. Koro adwa se ODM ayenya. Koro se ODM. We are not talking about ODM here. Let's go back to where we are. Angena dirato lit ga samoro lakini wawa awerago. Maybe check moro ni kel monika chawo njoka koro giko sechako gogi lakini sawa. Koro kameda adanyisine ya. Tikas twadhi yo moro madundo ka itwaduogi. Nigi motimore charach. Okatamora. To nyakwa bet jok mangiso ganda. Into gimotimore rach to kapoko wuoy gi marach tang'amo kelo gimotimore marach gigo nyaka wawuoye iwinjo owadwa ni osewachne no ng'at Babu ng'at Orengo daktari ma miyo maluoro marandega ni bo wacho ni en Orengo no to gisewuotho moduoro ato poka wuotho go Orengo but ang'e historia mare iwinjo one en achiel kuom jatelo manokedo ne multipartyism siasa ma Kenya ka iwinjo Nyasaye nokelo gi lony manengo gi experience mokego ne omiye kom governor kane gumbo yombe. Orengo in a financial year yudo to over 12 billion. The profound role of a governor, Joyce, en gima nogore ne cha moso governor moso kedo ne piny. Gima nogore ne cha kori miye pesa. Emben jatelo mar piny mar sirikal mondo okonygo japiny. Onge en ang'o maduong' mayo pi madhano nyalo modho Joyce. En ang'o maduong' mayo yath osiptal
to pesa no bimi en ang'o maduong' ma moni chulo jopuonj ECD to en ang'o maduong' manyalo moni kata influence ma in go kata exposure mar manyo global investors mager kambi kata kuonde machalo kaka Siara. An apano wadwa ni wadwa matin ne kapok oluongo kijende wetene ni gun iwinjo. Give me time please. Kapok oluongo ni gun taparo ni odhi siemo wang' governor and governor chunge wi gari ki campaign to kidwar kom rais ni kidhi counties ma joma moko wacho ni one term makuru parono gi kanyo ng'iso ni wadhi e yueyo moro madundo nyakar Mugiajang ka waduogo to wadhi mbele kod twak ote magi bende chwala abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kik dhi mabor. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi wabiro ire mondo itang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama mang' moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori, wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechengi nutrients mangen, but ki keto deep fried nutrients go there. Kichwa ke mangen nutrients there. So that's why what you come up. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jai Lieta juma ka juma mano kanyero tich adek ka bende chendo ni inwoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme, the outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Anabiro duogo ka ikin to abiro biro gi jadolo mondo losnwa gimoro amora mondo kiny omiwa tarik mar nyombo.
Machiegni kendo ma en chenro mar piny kama watwa kod kod chal mar Kenya weche mag maundu mayando timore kaunti mano ma Homa Bay kama kweth mano mag Linda Mwananchi bende koro noseyo sirikal mamalo kachiel kod mano mar kaunti ma Homa Bay ewi monja mag siasa manyotimore e kaunti ma Homa Bay ka koro kweth mar Linda Mwananchi dwaro mar mondo mi duol mochungne wechego mag yiero kachiel kod kiewe pacho kae IEBC mar mondo mi otama jo siasa ma yudo koda ketho mano mar siayo jopenya mar mondo mi kik lar kom mora mora mar siasa. We owinjane kaka kwetha mag Linda Mwananchi ne oloso odiochienga manyoro ka koro giseyo ni ng'ata ma oyudi ka siayo oganda. IEBC owinjo bed ni tamo kik lar kom mora mora mar siasa e pacho ka. Owinjane mondi. Aya ka koro mana kaseng'isi kanyo magi ne gikone apisas mago ma ochung'ne arita kwe mar mondo mi omanyane yo makare ma ginyalo yudo go ratiro ahinya to jogo mano yudo hinyruok e kinde mane omonji gi e kaunti mano ma Homa Bay. Gidwaro mar mondo mi jogo mano yudo hinyruok bende oyud ratiro e yo makare. Ka bende wantiere kod geno ni duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC bende biro bedo ka timo gigo madwarore mar mondo mi jasiasa mora mora ma iseyo gi siayo oganda okolaro kombora mora mar siasa e pacho ka. Wawinjane mondi. Of our vehicles were hauled with stones and other projectiles by terrorists standing just 200 meters away from a police block at Rangwe. Evidently, the police were not interested in stopping the real criminals. They only wanted to make sure that we were able to defend ourselves when attacked. You can block roads, but you can never block the determination of the people. You can kill people using guns and thugs, but you can never kill the spirit of a nation that has decided to bring changes in this country. They must tell us who in the security system was tracking us electronically and telling the goons where we were and how we were moving. They must, because we know they were doing it. Dr. Salome, adwaro na chakodi. Bende nyalo seyo serikal ahinya nyato sekta mochung'ne arita e pacho kae kuom rema chiwo arita makare ne jogo mano dhi e kaunti mano ma Homa Bay, jo Linda Mwananchi, nikech wang'eyo ni motelo ne dhi e kaunti ma Homa Bay en gino mane gisechano kendo ne gipango makare ni gibiro bedo ka gidhi e kaunti ma Homa Bay chieng' tarik 16 dwe mar 8 higa ni. Winjo kanyo kamoko kuom giloso ka giwacho ni obila onge gimoro amora mane gitimo. To wang'e ni obila ema ochung'ne chiwo arita ne jo Kenya duto kendo winjo bende gitimo kamano maonge dewo wang'. Dr. Agnes. Erokamano ahinya Joyce. Gima adwa wacho niya, obila kata security, internal security gi PS mar security gi CS, life mar mwananchi yote is important. And life mar mwananchi yote should be protected. Nuaneno Olkalau, nuaneno more than 1,000 policemen who are only monitoring an election. The NIS, National Intelligence Services, had all the informations. Kata words manyucha MPs MPs ma Homa Bay, the leadership ma Homa Bay ne we kunde goduto. I expected those people to have been collected and put in. I expected the police, kata KDF, should have been on the road in Homa Bay if the life of a Kenyan matters. So the buck stops with the PS, internal security, the CS, internal security, and the police commandant. It all stops there with the IG. Koro gimanyo timore, ineno kata police manyo negno. It's very sad. Ni police inego. Somebody who is offering your security, iriembe, igoe nyaka gi mwananchi, idwa mae nyaka bunduki mare. What are we showing? Jomoko kaka jo Linda Mwananchi nyewacha, it was free on TV. Police koro chung because police begin manadano. They were overwhelmed. So the PS security, the CS security, the IG, they had all information. No nego mondo gitimango.
gingi gimatimore Homa Bay magi get enough security for that place. Kwa nyalo tunza other areas, why not Homa Bay? Again, people are asking, angomo miyo kata joma nyocho timo gigo poko kaune action. Angomo miyo guns mane wuotho Homa Bay ka nok mark samiketo kamano. To nyocha ne wadwa bet gi ng'anyo ka. Ndara no yue mana dala mayudo kandaro yue. Police ochung, mtokni ochung. Did we lack petrol in Homa Bay to have those cars? Did we lack police who deal with such thugs? KDF chingno nentie ndara manitimo sabasaba kila gimoro no chung Nairobi ka. Homa Bay is a county that we love as Luo Nyanza. It should be protected. To Jomano plot chaosgi. But I expect that before the week, Adwaron Kaluma okete iye. Adwaron leadership mani woyo marachka okete iye. Because justice should not be compromised. Truth okonego bed compromised. To jogwa nyaka wange ngat monego Homa Bay no en manager dumonegi. Businesses moketh Homa Bay go en manager dumo oketh in business. Jomadhi siasa gi gin mana nyithindo. Babu is our son. And Karoli is our son. Jogi duto gin nyithindwa. At the end of the day, kagi gyorumo, wan mana jo otachiel. Koro kikwa kethre nikech siasa. Somebody has talked about Oburu and everything. Oburu is a leader and he should be respected in his own place. Orengo is a leader. Let's not be selective. Ni jogi onego bed respected, to jogi okonego bed respected. Everybody deserves respect. I love women leadership, but a woman also respect begets respect. To bende nitiere kod adiera ni duol matayo weche mag yiero pacho ka IBC nyalo timo gigo madwarore mar timo nikech jolinda wananchi onogo gin bende ne giwacho ni gidwaro mar mondo mi governor county ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel kod Peter Kaloma ni moko kuom jotelo ma iseyo kuom siayo oganda ni gin bende winjo bende ka onegi ondamo mager mar chik. Even the linda mwananchi team ineno gini should not be selective justice. Ng'ato yote maketo weche njore should not run for office in this country. Anybody plotting for violence against other people should not run for office. Mane mawachoni, the office of the governor, the office of the MP, the office of the MCA, the office of the senator should be offices carried by men of character and integrity. Modongo wawere uru mano waboriambe studio. Okay, erokamano Joyce. Adwa ni aduok penjo daktari. I think ni few weeks ago kane wan University of Nairobi kane wan gi romo gi jatelo mochung ne NCIC bwana Omai to Muchiri mabe en jaloso e lo police nobiro to nopenje ni ikruok mane magin go kolure gi yiero modong ndalo matin mwadhi to apana achiel kuom ikruok no en chiwo arita maber e gwenge mamekwa. Apani nyaparo ndalo moko ntiere clip moro manobedo played ka jatelo mochung ne yore mag arita nowacho ni sirikal nigi bade mabor. Onyange ni nindo kure, in gi ng'ano to in kanye. Koro penjo mon mo penjo mayom ni to tulo mane timre Homa Bay ni to be wawinjo no mak ji 100. Dakwase neno kotimnegi arraignment in court, dakwase odo ni positive communications mowuok, dakwase ng'eni gin ng'ano gi ng'ano nikech simba man mbele na ka gi laptop man mbele na kani sirikal nigi yo maginyalo dogo means ma communication mwatiyogo. Ang'o miyo giwuondowa ni intelligence gionge go mondo mi giyud groups kaka jogi ne loso. There is a time a meeting ne nitie Bomas of Kenya. Nineno Kiba Moraro Kobaso gi Komdonge to ninjo kiwacho nango hiyo ndio utamu ya Nairobi, hiyo ndio utamu ya Nairobi. Tiende ntiere jomoko maka gik jotelo amoko ma wan go maka gik moko timre gi celebrate giwinjo ka gimor to gin ka gigi timre negi to gimor. An akwayo team mar Linda Wananchi kod party leader marwa James Agri Bobo Rengo kotendre gi Karoli Omondi gi Babo Wino ni kik chunygi tho, wan kaka rowere wan e tokgi nikech wadwaro that multi party democracy Kaluo Nyanza to wadwa ni jotelo madwa tiyo kodwa marachgi wadhi logo kodgi logo mogik. To nakwayo nikech samna biro kani wacho ni mond mi wachiw
gima chal mar Kenya kaka nitiere. Joyce an gi 16 point agenda motenre kod Julisham Kenya Initiative 16 point agenda mabadhi soma gi wiya. Point number 1 wakwayo Kenya kod jotelo ni mondo ging'iyane yore mag timo yiero kuondewa mag somo mag universities gi TVETs. Adwa ni imak parono gi kanyo mondi matin kapok iwacho 16 point agenda go mondi. Angi wach gi kawadhi kawatie kalon ni bende gin weche ma nyalo kelo riwruok mano mar oganda. Angi wach gi kawadhi kawatieko. Kor ka kori kindo joki winjo kanyo ka kweth mano malinda wananchi oloso kanyo ka koro gidwaro ni IEBC otam jogo masiayo tule pachoka mar mondo mi kik gichungi. Bende odiochieng' manyoro kane giloso kanyo bende ne giwacho ni winjo bed ni Ogai mar obila Douglas Kanja jatend migao mano mochung' ne weche go mag arita Kipchumba Murkomen kachiel kod jagoro mongirore migao mar arita Raymond Omol mar mondo mi ogwe tao kaluwore kod koso rem chiwo arita makare ne jokenya. Bende winjore sa winjore mar mondo mi jogo mochung' ne sekta mar arita obed tenge oket joma moko manyalo keto arita makare pachoka ne jo siasa duto maonge deo wang'. Ayie kodi Joyce. Adieri mantie polise menogagi gino wete wato gi nyithindwa moko be wuonewa kata ankos magwa. King'iyo ka jolinda wananchi group malungo ni lindo jomoko lungi lindo uruni ne gidhi sindo. Give me time please. Wati gi dog makare mokisachaya kata oktal ngata okenda. Dhi mbele. Kani gidhi sindo. Daytime. Ineno ka gidhi mang'amu dine gi ndara onge. Magi wacho ni kacha chalo Yemen. Iwinjo. Ka giduogo gi asindo nyaka Homa Bay town. IBC ni keto chik sama igoe campaign. Te time ne. Inoz. Daktari ong'eyo. Lweny mano bedo e kind jog group ne. En gimo timore gotieno mandiwa. E Homa Bay. Dara manyo lorka. Nyotimore gotieno. No. Speak facts. King'iyo gino. No, you don't lie on TV. I'm not. En gima notimore bang' sa 12 koserumo kano se collapse. King'iyo gini jafwambi ng'eyo. Tiende ni kata ken police odwa mako ng'a to odwa konyo nang'o. To jok mano maki ng'enygi manayudo kano timo timbe maricho ni police station moko ni police station Homa Bay. Iyudo ka samoro gin kijendewa ma samoro wa Nairobi kata kuma ringe okia gin police station. Again Joyce iwinjo jolinda wananchi kaka wuoyo. Iwinjo gima Ladwa no wacho not Ladwa Ndolo Ruben Ndolo no wuoyo. Di iwinjo ka dinjo gima wacho. Iwinjo gima Babu Owino wacho. Iwinjo gima Orengo wacho. Weche kote kiriwo lagi te mikiri kamoro achiel. Por gima incitement. Ko gin incitements to gin insults. Nikech ng'ato kaka Ruben Ndolo okuongore ne Gladys Wanga ni nyaka chieng' mo Thomas Kini emomiyo kipok inyuol. Owacho ka iwang' TV. Iboneno. Mago kweche mone kukum leaders. Again, awinjo ko wacho ni daktari wacho ni kane nitiere gik matimno Old Kalau ne nitie nyaka KDF nyaka police te. My sister no onge by election in Homa Bay County. Security. Iwinjo. Macha ne by election. No. In Old Kalau. No. Waonge by election. Macha ne just a rally. Iwinjo. Kane rally. What? Give me time. Can in rally? To know they will be very peaceful, man. Very peaceful. No can rally money PM. Mo achani one the colonized. Jolinda Mwananchi bende seyo serikal ni jok mane okelo monj kata jo mane okelo ne omiyo monjgi ni ne gin state sponsored. Adiera nitiere kanye wachno. Kalure ne giwacho ni monjo gito bila moko no chungo ge gima ne gitimo. To bende koro seyo dine jogo mochung ne sekta mar arita. Jogo mochung ne sekta mar arita ticho tamo nikech ma oken mokwongo. Manno ka gunizum nitiere pacho kae. Parni kinde mokalo chien jatend piny Kenya William Ruto bende ne osewacho kata ne osingo ni bobed kika okang' mager ne jogo ma gin gunse pacho ka. To nyaka sani dweche osekalo mathoth pok waneno ndamo mora mora mar chik mokaw ne guns. Gima ungana kodu ni jok moyudi kano kelo tabu onengo gi otergi e do makumi gi kum tabu magitimo. To ok wanyal kawo tabu mano bedoni
ni en wakawe akaw kako bedo no nwadhuro ni mae jomo kelo tabu nikech kata sama wuyo kodi kani Joyce itie jomo mako mabe gin nyithindo timo mako mabe ubiro timo research do gin nyithindo momaki making'iyo gi nyithindo mo Nairobi iriambo ni neno angina wach ana wacho ni gi Nairobi to intie record evidence ne gi again stop allegation Rita Mondi kiwacho ni penjo koro penjo machielo Dr. Agnes Makema Kamondi penjo machielo kiwacho ni gin guns mo Nairobi penjo machielo ni en ng'ama notero gi kuro gin jo siasa kose gin jo linda mwananchi kose gin jogo motenore kod serikal mano bende onego beni supporters. How do you know they are supporters ma o Nairobi samoro no Asia samoro no Kisumu do you have that list Nairobi? Do you have that list makura makamos mondo kindo jeko tiek mondi waketho mit show baba nikech okwanyal yie ni wacho miriamboka Dr. Agnes Makema an activist activist aya dimbele Okinda again Joyce tabu mawinjo ka owacho ni nyaka waluor leaders magwa awinjo ko wacho Oburu tawinjo ko wacho Orengo iwinjo Oburu Kodinga is an elder en jaduong' mar piny Luo en identity mar oganda Luo nyaka ni jo waluore again Orengo goburo pogore Orengo yudo pesa in a financial year over 12 billion kopo ni pi onge Siaya jo Siaya onego ywak ni Orengo ing'ena ni pi onge Siaya iwinjo kopo ni yath onge Siaya jo piny onego ywak ni Oburu Kodinga nani James Migori yath nitiere iwinjo kopo ni ndara rach Siaya ka jopuonj ECD onge Siaya Buru no chamo rol mar Orengo iwinjo I'm telling you gigo teki mi Orengo wiye gi experience morengo nigo eto kare thuolo mane opodo yudo modho chunge wi gari Homabay ko wacho ni one time e thuolo mane to everything osemiye gi government men gi lwete Joyce itie governors if you go to Makueni as we speak per se right ibo yudo ka governors Makambalan kidhi supermarket ka ibro yudo Joyce modik ni Makueni Joyce ibo yudo ka governors omiyo joka Homabay Joyce machunga majadongo aya penjo ni bende ber gimotwake sani we wacho ni iwacho kanyo we wacho gik ma governor Orengo winjo bende timo nikech wawuoyo kotudore kod gigo manotimore county ma Homabay Okindo joka kata kamano se winjo bende dhine sirikal ewi okariwora kodgi aduoki mane topic ma walose gi sani nikech in kori keto mbaka ni obedo ni Orengo de beni oyudo pesa to winjo bende ni jo Siaya oko winjo bende ni koso gimora mora se obedo winjo bende dhine sirikal kaka jolinda wananchi seyo sirikal ewi monj manotimore e county ma Homabay bende ber kiseyo sirikal no ninde tich ka achiel kod migawo mar arita Okinda Ojeka iparo ni ka sirikal de onge kacha gayany ma joka plan mane gin go yigeche kacha ang'ama notimore to sirikal ni polisi mo wasayo gi ka polisi mne banya ka kidi mwasayo gi koro winjo chayo polisi banya ka kidi polisi mwasayo gi koponi edwa tamo linda mwananchi kata wuotho Homabay freedom of assembly bede gi wuotho freedom of assembly tiende ni yo ma joko dhigo ma leaders ochopo nyaka Kisumu modho ka airport modu Nairobi ka nikech polisi ma sirikal bad sirikal kapok wachao sirikal wang'ia ni gin to ngima gi chalo nato gito ne gitimango e linda mwananchi ka iwacho kanyo makare ahinya Dr. Agnes nitie midwa medo adwa medo niya iluongo wa mondo wawach njori adwa keto mbele TV ka adwa insist nendo koluongwa mondo wangi budget nikech Homabay ntie gi budget Migori ntie gi budget Kisumu ntie gi budget to Orengo tiyo ni jopiny nikech ana Asia koro sama Gladys Wanga ringo koro eno kotin jo Homabay so stop bringing personalities wawach ni gimotimore marach otimore marach mane mwakod ka security there was a security lapse owachi ntie security lapse askache no konyo moidho nyake mtoki muaneno kata ka askari ogo gi kidi they helped they worked but gimowacho ni in the interior gi IG those people ging'eyo kendo ging'weyo kama njore ntiere kendo kaka wuono jo njore nyalo dhi hotel cha market gik moko askache ne onge Homabay that is the center tourist hotel asenindo kuro
mano ohala. Gima wakwero niya, we face reality. Ni Nyanza wantie gi nyithindo matindo lokore jonjore. Wanyalo konyo nyithindo go nade? Agnes, Dr. Agnes Salome Awuor, mai nyako mosomo, moluoro tend mine, abe an mama, ane university. To kaka ane university, an gi chama milongo ni Hekima Kaka Society, which fights for the boy child. Okanyal neno ni nyathi dhako wadwa inego nikech nitie nyithindo makawuono nitie osuptal nikech nomigi 4,000 to gine osuptal gibo chulo more than 70,000 to leaders gi wawacha dir ka gik moko osetimore ni 4,000 manomino ogoni go riti. Koro adwa kwayo security kaka security minister Omolo inowadwa ni Homa Bay maber nikech gima botimore Homa Bay no, it will repeat itself in Migori, it will repeat itself in Kisumu, it will repeat itself in Siaya if we don't put down proper measurements. To kwadwa ngigo dhi mbele, wadwa bet jonyadhi mangato kobiro kata gashego kidi kobiro waserane odhi. And then gima ji tinde wacho ni the Linda Mwananchi bedo sponsored gi Uhuru. To broad base mwaneno Faruk pile dongo bo okonyo jo broad base. So let's not be, these are no nonsense. Kikwakel gigo ka gigo gin nonsense. Much manade. Awacha dir gigo gin nonsense. Nikech kila section nitie gi sponsor margi. Kila section nitie gi ngato behind gi. Pauline Joroge miwacho ni nyocha ka baba nitie AU, Pauline Joroge was always with Baba. Koro kawuono wayanye nikech ene camp mopogore. We should not do that. Gimone gwabede studio ka wawachi ni jo internal security IG, you failed us. Let this not repeat itself. Wawachi ni kawuono gigi okwadwa neno katimore Migori, okwadwa neno katimore Homa Bay, okwadwa neno katimore Kisumo, okwadwa neno katimore kanye, katimore Siaya. Katorengo kikiloro ni ji. Ma en ODM pokorengo wacho gano we ODM. To en acting party leader. We uro rengo otim gimo timo. Woi mano mari. Ni wacho ni Sifuna poko wacho ni en president. Mano be wayi. Koro we kila ngato obed gi political space. Obi oloko halane. Kaka ji uso nyanya e siro. Kila ngato uso nyanje. Godhiambo kila ngato dhi e ode. Bas, and we move. Mwananchi ema boloso decision. Kata kilori yo nadi. Chieng election joma gima gidwaro no waneno lokalao notimore maber botimore kamora mora. To kila ngato wadwan leaders make Siaya, leaders make Homa Bay, leaders make Migori, leaders make Kisumu, gibede jomoluoro nyadhi mar joluo. Joyce an tie wach madwana wacha kotenre gi jokma orito yore mag kwe. Jomochungne sekta mararita. Mochungne sekta mararita. Owadwa men PS Raymond Omolo otiyo. Kendo anya wacho notiyo. To nitiere ishlit moro ma nitiere ma jomoko nigago ni ka gineno ka ng'at matin tin oyudo position moro e sirikal to ni koro nitie kaka nyaka timne profiling moro na kiani en kore mo otima achiel ariyo adek moko becho. Mano gima ok onego bed ni watimo. En mana ni challenge achiel madwa na mi jotendwa makaluogi kochakre gi jok manie CS positions, mano John Mbadi, Opio Wandai, Raymond Omolo, to gi mamoko to gi governors wato gi wabunge ni giriwre kanyakla to mondo gineyo ma kaluo nya dongrego. To kik wabed gi kwan ka gin gi pogruok e yor siasa to kik gipog joluo, wan wabodong kawan kamoro achiel. To yiena mondo mi agwela achiel kuom ariyo gik mana an gogi. Nanyisi ni ker marwa ma Kenya nowacho ni odwan mondo wabed gi gimiluongo ni national conversation. To koro as part of national conversation wan kaka team mar Julisham Kenya Initiative mabende kedo ne ratiro mar jofwamb weche ne wan gi 16 point agenda monego bed ni wabomiyo ker kwayudo that chance. Number 1, nwadwane mondo mi piny Kenya mondo mi reinstate universal suffrage system of elections in our higher learning institutions. One comrade, one vote. Number 2, wadwan mondo ket term limits ne MCAs, MPs gi women rep. Katiba nigi loophole, okolose term limit. Kidhi kaluo iboyudo nitie wabunge masani ng'ato dhi 4th term. Tipenjri ni what is happening. Nitiere some historical injustices mosetimre in terms of leadership mamano to kodon walose sani. Then wadwa ni jopuonjwa mondo migi a better pay. Sani ngima oidho malo.
to japuonj to mshahara ne pod odong' na kacha. Koro kik wan jo siasa wabinwa wacho ni wadwano watel to ok wanyatetea ne jomoko mantie piny kacha. Then wadwaro ni independence institutions gi mondo migi independence margi. Sirikal maro mar Kenya omi independence institutions independence margi. Mano bende makela e penjo machielo mane independence kanyo wang'eni IEBC achiel kuom independent bodies mantiere gode pacho ka. IEBC bende nyalo kawo chike lwete matam jo siasa masani siayo tulo mondo kik chung e kombe mar siasa. Bende gichung kar kendgi kaka dwarore, Luis? Nyochi neno ka nitiere mbunge moro manobedo summoned kolure gi weche mag chiwo pesa. To ka IEBC nogoye fine, niwinjo ka wabunge nowacho ni IEBC onge gi chik mar loso court aput mare kien. Koro tiende nitiere kaka katiba wa mwatiyogo ni nitie gi loopholes motiende no komiye that power. Koro mane momiyo iyudo ka gionge gi that independence. Tiende no nego migi that independence twamiyo gi powers. Then number B wadwaro free, fair and transparent elections mabe nyabedo verifiable. Mae wasi mae gek mago wagi sani. Wanonge problem ngato ka wacho one term kata wacho two term. Lakini wadwa ni to kan mane one term gi team mar Babu Owino giri gi party leader marwa James Orengo gi Karoli giri. To kuchwa mar jo one term ni be wabonene ken kura moro morit maber. Then another thing wadwaro transparency of public funds utility in Kenya. Iwinjo ko siepolo se we watch 12 billion mimiyo si account. Anawuona ng'e pesa monyocho misi account in less than 9 billion. Koro mare 12 billion ni akia kumogole. I don't know financial records go kumogole. Number 7, wadwanu regulate usage of guns by politicians, civilians and police officers. Bunde en mararita, ok en mar nego ja Kenya. Bunde ni nolos mond mi orit boundary katogo jonjori. Ma at least ok nyamaki, ok mar nego nyithiwa. Then wadwa ni mond mi corruption, nepotism kod ethnic balkanization mond mi otieke pinywa mar Kenya. Then wadwa ni election system mondo bed improved. Ineno katindi chuno wani nyaka travel ka Nairobi kadhi sakwa kapio mondo adhi ago kura. Today en wach maber Joyce kinyago kuchi Nairobi kae moki dhi dala mane momiyo kura mang'eny nindoga. Koro wachiwo challenge ne IEBC mond mi ong'iane yo moro ma ginyalo improve go election system mond mi ng'ato ka ng'ato nyalo go kura kuma intiere. Then kadhi piyo any tiyo usage mar guns en agenda number 10. Wadwa ni mond mi sirikal odwa away with gang groups mantiere in the parts of country. Then nitie nek mar political opponents. Achiel kuom gi mano timre Mount Elgon. Ng'ato declare no dhi manye MP to nege. Guns is a problem. Koro kata ok dwan waluong jomoko ni guns, ng'amo ting'o panga asere, mano gun. Ng'amo dhi ka siasa to nigi lwete lilo to chung'ni. Mano ng'amo dhi winjo gima ng'ama manyo kom wacho. Inyochi neno gimo timre Kisumu ka jomoko ting'o asere, jomoko nigo pengni. Mago are guns. Aya, kwa lose gang groups gi nitiere mang'eny. To police National Intelligence Service team ang'oe with 42 brothers man Kisumu ka mathago ji. Point number 11. Wan kaka rowere matindo, sirikal nyaka mi wana nafas mar winjwa. Dong nyochi neno kitimo planning mar Vision 2060. Ni neno ka ker no invite young professionals mondo dhi chupachi. Ne en thuolo mane omi kila ng'ato mar mondo mi odhi. Kendo no wach ni siasa kikete gino. Aya sawa bana werago. Baba. Koro. Siasa no wach ni kikete gino. Bana werago. Point mogik kabisa. Wadwaro ni mondo mi youth representatives mantiere within the 47 counties gibed below 36 years. A youth obedo defined the katiba ni below 35. Kata mana youth leader marwa en 80 something surely. Koro yudo ka nitie jok machamo pes youth leaders within these counties to gikadho age mar 35. Koro nikech daktari Benano nodwa noloso achiel kuom ariyo adek moko, adwa na tiek gimae. Wadwaro accountability, wadwaro free and fair elections, wadwaro youth participation in leadership and governance, ok wadwa noti kodwa jok ma idho mtokni to go koko to bet guns. Mano bende makela e penjo machielo nikech wang'eyo ni gino mano timore e kaunti ma Homa Bay, wang'e ni mwandu mag jogo mano kethi gin mana mag joluo ma seche moko nitiere kod ohala e kaunti ma Homa Bay. Nyamburko mano wang'e gin mana mag oganda joluo. Riwruok mar oganda luo Okindo Joka inyalo kete yo machalo nade mar mondo mi
josiasa orengo kowuok Siaya ni bir Homa Bay to kiko bed ni koro ni obedo moro ma kori kawe ka gino marach ni seche moko dhi kelo tulo kuro to wabed ka wariwore mondo ka wachomo mbele yiero mar higa mar 2027 to bedo e yor kwen makata jogo ma obalo e yor siasa ng'ato nyalo dhi kama chielo maonge tulo moramora kaachiel kod ketho wachni mar tiyo kod rawere e yo ma ok ni kare inyalo tieke e yo machalo nade Okinda. Erokamano Joyce, akwayo ni kwadhi mbele kaka neno osiepana gi wuota LinkedIn koro gimbe gi link mondo viewers bo winji gima wawacho. One, aheshimu Raila Amolo Odinga kendo wamise sana chunyo bet kume entiere. The leadership of Raila Amolo Odinga back then, yearly oganda luo ne romo ni nyalo kete Kisumo, keto Migori kata Siaya. Seche mwaromo no ite kitwa gi tembewa man watimo ma samo joma tindo ne nyalo koso ng'eyo. To kanyo be nwa wache wechewa as leaders kaka oganda be. To kanyo be nwa wache kuma wanyalo dhi. Ineno tabu ma wan go sani Joyce. En jodongo monego siemnwa kuma wadhi kaka joma tindo. Right? Gin jodongo ma koro goyo personal interest margi. To ken siasa mochakore sana. Awinjo ko wadwa ni awacho ni mare 202. Ma siasa mochakore from nindo mar Jaramogi. Bila sasa gino timore. Kendo ne nitie oganda mamoko ma sabuno ng'e kaka ni wasiko oganda mwae ni tiyo gi leaders mwantiere mondo ke. Ineno unity mwan go ni. Joyce, unity ni osebedo threat no oganda mamoko e Kenya ka unity mar Luo ni. To kidwa tiko unity mar Luo, achiel intie parties mang'eny. Ok nyata yaw parties mang'eny e piny Luo. Intie parties mang'eny e piny Luo. But the profound political party makiluongo tinene as an identity of Luo community and ODM as a political party. Right? Kitie gik maki mention in yotembego. Itie gik moko maka iluongo tineno as a Luo thing. Achiel kaka Gor Mahia. Ineno kata kiluongo chamo rech mano Luo. Koro sane yomi puri na wuoyo kuom Orengo. Orengo jaduong' James Orengo kod jaduong' Oburu Odinga kod jodongo mamoko mani elected positions ni. Ina mane gikonyo Luo Council of Elders. To giriwo oganda kanyakla. To giwacho ni kata kapondo pachgi opogore e siasa, paro nyalo pogore e siasa. Right? To kichung' ijaduong' machalo kaka Orengo. Ite weche minyalo wacho e ot, ok wache pap. Ineno. Ok ichung' kiwacho weche ka kata kuom joma miyo. Iwacho ni jothuro ating'en Ruto ni kata koponi udwano waluwe. To kik wakele e riwruok mar oganda Luo. Wawacho siasa no gi oko lakini kwa romo to wawuoyo. Onge ng'ama osewacho gino. Iwinjo gigi. To tabu gi kowuok te. Joma tindo gi kopo tabu gi koa kuom joma dongo. Ka joma dongo yanyore kocha, joma tindo bro yanyore. Joyce kata dala ma ji odake. Ka mama yanyore gi baba pile. To nyithindo weni mane life monego ji odage. Iwinjo. Ng'at achiel bro support mama, ng'at achiel bro support baba. Mano nyisi ni leadership ma wan go sani ne osefel riwo oganda wa kanyakla joma moko. To wakwayo Luo Council of Elders ni koro sama gibede kani jodonga ich. Iwinjo. Kik gibedi ni gidwa ke. Gin makoro gin gi the profound role mar riwo oganda wa kanyakla nikech gin to gin jo siasa. To kom gino bok yeres gi siasa. Iwinjo. Da dieri mo nyaka be wawache no oganda wa. Nikech mama wacho ni samoro parne iuru kata ging'eyo. Oganda Luo sani ni e target. Nikech samoro par jomoko paro ni tong' nano ni sirikal ne mane waloso ni nyalo miyo oganda Luo gik maro nengo wanwang'. Inwang'o governor ma Nyeri. Right? O complain. Nang'o miyo sirikal nyalo miyo jopur tiang'. Pesa mang'eny kabisa mayo momiyo jo pidh majani chai. Iwinjo. To jopur tiang' king'iyo gi Joyce. Basically jogiaga western part of Kenya. Western part of Kenya boyudo Luo kata Waluya. Iwinjo. Tieni mano leadership. Mano leadership mara kwede.
To kata kwang'iyo gik makeyo oganda gi, makeyo miyo ji nyalo keko weche mag siasa gi. Rigathi Gachagua daktari owacho kan, daktari maluoro kabisa, senior lecturer, maluoro kabisa. Owacho ni onego wamiye thuolo mondo mbata kobiro Homa Bay otim campaign ne. Mano ber daktari. To Rigathi ni mowacho. To gi jolinda gi kubiro to ka waneno ka gigi timore, bende mano nyalo miyo josiasa bedo gi adiera mar wuoth e gwenge moko. Ka koro waneno ka joma oting'o nyaka joluo ma obiro kumoro to gine mimonjo gi. Iwacho maber kabisa. Gimo wacheno onego timre dichiel. Ok ni dhok achiel ni wacho ma to ma wacho ma. Rigathi mowacho ni wami space piny luo boko wach serana is Kenyan. Emo wacho ni jolinda mwananchi kodhi Olkalau to kimbele mbele ino ibiro neno. I'm telling you. Omondi Karoli Omondi mina na Wood Sobane. Nogo Olkalau mapoko dwaro ng'wan. He is your good friend. Inyalo penje. No, onge ngama no wuoe. I don't even know him. Onge ngama no wuoe. He's a Luo. Onge ngama no wuoe. Nogo imodwa nege. In fact en mano mako mic. Nogo imodwa wuod Luo, nogo modwa nege. Omondi Karoli. Ma umbunge masoba. Onge ngama no thothorio kama wacho Rigathi koro make uru. Odhi Nakuru West. Ko Nakuru East. To penja rama. Ni to kar Jackson ni tiero kanade. Jokuyu ere ka kuyiro Jackson. Onge ngama wacho wachno. Iwinjo gigi. Koro gini kata kwa wache. Kata kopo ni ng'iyo mondo sirkal bo wuoye. To kata cross. To kwa wacho ni konchiel wuoyo kama, to konchiel wacho kama, to kwa dhido solution. Joyce. Mani reality. Yes. Ilero kanyo makare daktari. Joyce. Adwa goero kamano. Sani owuoyo ka dhano. Owuoyo maber. Obolore. Obolore. Koro gima dwa wacho ni at the end of the day, ema insist ka gima iwacho no ganda luo no emit no iluongo ni piny luo. Piny luo ne kelo joluo kamnyakla. To piny luo no, the symbol of unity was none else but the late Honorable Engineer Raila Molo Odinga Mayura. Ma respect kaka nyagim. Koro gima timore sani nyocha wan ganyang nyongo. We were with some leaders. It is going to happen in Kisumu this year. They are already planning for it. Mano kelo joluo to adwa ngiso TV ni joluo mantie Kenya ka. The biggest Luo group is in Congo, DRC. Ng'eny kabisa. 6 million, one for 6 million. Koro gima dwa kwayo, kena dwa kwayo joluo. Ni gima Gachagua timo, we should not repeat what Gachagua does. Ka Gachagua yanyo ji, that should not come from a Luo leader. To tinde waketo rema Uhuru, okiwache kaka wayanyo Uhuru. Wayanye mwakidhe. That is a president. Isewinjo ka wakambe yanyo Uhuru. Isewinjo ka the tribes waluya yanyo Uhuru. They don't. Isewinjo ka gi yanyo Raila. They don't. Negi yanyore kata Ruto ni no yanyo Raila mchawi muganga sijui nini. But we are forgiven him and we are moving forward. Koro gimwakete nikech ka Gachagua timo gimoro kucha nikoro wabe watim ko. No. Let us show Gachagua ni wan joluo, wan jonadhi to apogore. Gimara ariyo. Okadwa duel ni mara Karoli giri nogo kucha. Negidhi mbalo Olkalau siasa. Tien kanyo Gachagua no linda kagima mano mare. He has a right to do that in his own space and we don't care. Lakini gino kikwa kopinua kelo Karwa. Nikech remo bolore nono. Karwa kaka wasani wawuoyo kaka jonagi. Wawacho gimotimore konagi. Okwacho gimotimore central. And we don't want to imitate them. Adwa kono nagi nuwa beduru gimoro achiel. Wayaus democratic space. Nikech kiwacho na yani jite bora wanjo broad base, wanjo middle based, wanjo linda mwananchi waduto wayenyu. Wawe urayanyi wabedie penye mesa. Wapenje na ngoma kethowa. What is dividing us? Wago siasa mar gerruok. To nyalo bedo ni ang'o makelo pogruok e kind gima kelo pogruok mama. Ni mane Raila tho. Adwa wache studio ka. Few people know the mobed gi jatend piny modwa uso ODM ni. Wawache ka. Wadwa wacha ka maber kabisa. Maninjo kata nyamin Jakom no wacho. Deposit. The Jews wacho. Mane manoketo. Again when there is insecurity and suspicion kate odi kanga to biro moko nini chiegi wuotho gi ngato
will be kata jaodi wuotho gi nyako moro nyocha nen gi ng'ato, it will bring suspicious. The relationship will not be the same. Bas baba Sifuna chielni ne ma baba chung mawacho ni weuru Sifuna owuo. Tawacho adwa kete studio ka lawyer mar baba miluongo ni Kamau no wacho ni Sifuna baba always has a way. If he wants to get off, he will get off. Kata winyi nyocho penj baba dino be 2027 baba dino chung baba no wacho buon gi dino chung president and baba nentie meeting mokon gi who told you correct who told that you ODM will not have a candidate. ODM will not have a candidate. To sani kata ka ODM wacho ni gionge candidate, they have a right to do that. Lakini wabed joma oluoro jowetegi. Gato ka uso kata janeke siro ok goga iseneno janeko siro ka igoyo to janeko ne manyalo koni adier mar siro no kikia. Koro kata ko aneno ni jogi jonekni waweuru janekno obiogo koko. Gima dwa wacho adier ka gima notimore Homa Bay nokotimore gotieno, notimore godiochieng' deche nolor moket kide godiochieng'. Joma noting'o kitego ne onge earthquake manotimore Homa Bay ne gin jo to gigo nobedo planned. Let's stop that. You know, kik timre Siaya, kik timre Homa Bay, kik timre Migori, kik timre Kisumu. Waweuru jogwa otim. Kiny ka wanga ochunge wi mtoka nikech aneno ga kochunge mtoka akiaga no bet ga ubo chung ka wanga ochunge mtoka weuru wanga ochunge mtoka kiny ka oburo ochunge mtoka weuru ochunge mtoka kiny ka gavana ma Migori ochunge mtoka weuru chung kiny kunena nyang nyongo ka uso serane weuru ara nyang nyongo gi ng'a mo support no weuru nyang nyongo tim lakini kikwa bet ni samoa wuotho to adonjo gi vijande mopongo pongo. What are we showing? Ang'o mo nyiso jopiny? Power is from inside, is not outside. Kaka bet kain, I'm a very powerful woman because I believe in myself. Iwinja. Koro watim girum kamano to wabo bet kai kwa buonjo and people will look at us and will not say angale vile wajaluo wanajidharau. Thank you. Okay, Lois. thank you Joyce. An gima dwa na wach ne oganda mekwa majoluo en ni nitiere ngima kopogre gi riwruok maka sirikal. Nitie wach moro yamo moro miwuondowa go ka piny luo ni kokwarewre gi sirikal to onge maendeleo mwanya yudo. Anya nyisi ni development is our right. It is our right kendo development chakre gi MCA to dhir mbunge to dhir governor. Iwinjo? Owe wuondwa ka luo ni kokwatenre gi sirikal to kwanya yudo maendeleo. Adira mantie madwa na nyisi an gisani anya penjo ni pesa CDF ma Homa Bay itimo gango, pesa mar consolidated fund ma Homa Bay itimo gango. Ka those ring road situations magichalo kamano to one almost the second term mar devolution as at now to pod kaluo nyalo timre kamano. Kawacho gisani ni nyocha itamo jolinda mwananchi kik dhi Homa Bay mondo mikikwane situation mar Homa Bay okwanya riambo. Nikech nitie jasiasa moro Ukambani kwa ndingen wakamba umiaga nying moro ni Mwendwa. Kecha sebet ka tudra kod gigni mang'eny. Nitiere jasiasa moro mano wacho dholuo moro Ukambani. Ni so and so ok nyal campaign kaluwo ndara mane maloso. Mane kumwachomo by the way. Mane kumwachomo. Kwani ndara no kata kanyocho bedo tamak. To bedo tamak gi pes individual koso bedo tamak gi tax mar jo Kenya. Sifuna chulo tax. Babu Owino chulo tax. Karoli ng'ado tax. Our party leader James Agri Bob Orengo Nyatien chulo tax. Koro miyo onego bed ni wa unyis joluo adier wa preach unity. Jotelo manie nafas mar serve Kenya makonyo His Excellency William Ruto mondo chop agenda mare mano promise ji loyalty margi ginyalo nyiso ker president gitimo tich momigi but not hoodwinking joluo. Wan wawegi wan gi pachwa wabo yiero kamonego wabede ka party leader gi kingpin marwa Babu Owino wacho no. Erokamano. Okay. Joyce ingene awene ni non political. Kora awene angene asachung senate. Daktari ni miyo marandega mungu sedwaro kom senate ni nyar sa chisakwan. Kuto anyway apenjenia Joyce.
awinjo ka daktari en ma winjo gik moko kuome sana manyalo duoko. Owacho ni kik wayeny kata kik wayany leaders. Adieri mano ber, ok onego wayeny. Mano adieri, aungana kodi. Lakini nitie oganda be moseyanyo leaders magwa. Okego ne amneno ni tipo manjo oumowa as a community. Wabedo fund. Bang' Raila wabedo fund. Nwaneno oganda mane nyalo yanye moselebre tho mare. Kata kwa wacho gigi osiepa. Mago be ng'isa jowa, lakini ok ni wachulo kuoro. Chulo kuoro mara lakini ng'eto nego ging'e. Iwinjo Joyce. Again, awinjo an nyinga Okindo Juka. Nyinga maluono ok anyal loko. Awinjo ka Mwendwa wacho niya. Winjo Joyce. Stop that. Right? Stop that kindly. Kumentieno. E piny Kambaland mowacho no. Onge ng'ama tiyo gi ndara mawacho mayigi wang'. Joyce, uchungu mawango as a community. Nyaka Kenya bed Kenya. Enya ndara minogo lamno. Pok nogo e lam nyaka Kenya ne bed Kenya. En achiel kuom mor mamiyo jaluo nyalo mor. Nikech wan kuonde moae. Kuonde maae. King'iyo kuonde mobedo marginalized. Community mobedo marginalized. Lakini wich to wan go. Sombe jodhi sikul. En oganda luo. Tiende niya, bedo machiegni gi sirikal emane wafwenyo ni kare anywhere in third world country ki bedo mabor gi sirikal to sirikal thiri to rieko maber mingono omiyo jirani. Emo waneno jothurwa siasa mwasegoyo ni wasebedo gi piny ruoth siasa, the political kingdom. Wasebedo gi rieko wiwa ka. Gima koro dong' sani ere kaka wanyalo discuss as a community nyithindo modhi sikul gi wadwa transform gima ginade. Tiri kaka wanyalo reshape face mar oganda wa region moae eyo machalo nade. To gendni mamoko gi mosedhi mbele gi gitang'o mane gitimo momiyo gichopo kuma ne gintiere. Adam mi example. Awinjo ko wacho ni ng'ato nowacho ni ng'ama nokoni ODM ok nyal produce a candidate. Kibiro Kenya ka nitie oganda mochumi gi ni malo. Achiel en kaka Jameru. Jameru chumi malo me okwe menane. Jameru poko produce a presidential candidate. Mobedi cool. Right? But ging'eyo kaka gitiyo gi sirikal. Kendo winjo ka any government wuoyo kuom mira margi. Mira. Ineno? Kibire piny Nyanza. Tibiro yudo Kisii. Oganda matin kabisa. To king'iyo yore, ing'iyo kaka kanyo chalo, opogre gi piny luo. Iwinjo wechegi? Nikech pok gibedo jok ma ogedo kuma nwa bede saneni. Gima nyaka wawachi, ma jowa gi nyaka yie, ni siasa mar pogruok mwa divide ni oonge olemo. Achaka winjo ko wacho ni daktari owacho, chacha ni mawinje kabisa, ni gima nyalo pogo wacho ni samoro jomoko ne dwa uso chama. Dongi wacho kamano daktari. Maber. Yes. And it is not a lie. To achiel kuom joma wacho gini, Governor Maluoro James Orengo makoro chunge wi gari ni. Koro luore sani. Iwinjo? Orengo ni emaka Jaramogi Oginga Odinga waloso chama okawo jaduong' so many years. Othagore kabisa moloso chama mar Ford Kenya. To we ni koro in bedu gi kijana wamalo kijana ka. Bingen chama no bedo mar Bukusu, chamba mar Ford Kenya. Mar Uganda luo, Bukusu kawo. Mia time koro go, mia time. Kare ki wacho Orengo, guguru, ere ng'ama oseuso chama ma joluo. Kech Orengo to uso chamba mar Ford Kenya ni, ma party leader Wetangula. Chambu luo obedo mar Bukusu. Wadwa no aka kwa riore. Kare kindo Orengo guguru, ere ng'ama oseuso chama. Kwenyo party leader. Again, king'iyo jok man kanyo gote, ing'iyo Babu Owino, ing'iyo Modi Karoli, ing'iyo James Orengo. Giwacho ni ODM tidiko lak. Orengo ni jowache Bungoma, ni ODM nosetho. Owache Bungoma. Tiende ni kantiere jok monengo daktari wach kuomgi, to kar Orengo gine monengo wach kanya gine ma gidwa uso chama. Iwinjo wach ni Joyce. Again, awinjo ko wacho ni Sifuna ne Raila wacho ni weuru gi Sifuna. Dongi ni akeni ni mewache. Chieng' mane iko ng'ondo were Kasipul. Daktari nang'eno kemes. Kiko ng'ondo wuod Mumbo. Mbadi no wuoyo ni Sifuna
kata ka wane serikal kaka experts lakini anaja ODM. Raila nokwero Sifuna ni kikidhi matek ahinya idhi tidikori kech magi jou magi mane ni public domain nokwere mangiso ni Raila Odinga leadership style mage leadership styles mag Raila Amolo Odinga nopogore gi jou mago koke wi gari gi samoro ne ntie kuonde mane gi kwere okwere ni ntie gik moko moko nyal tim Raila ok nyal kwere iwinjo jowate anogin joga nikech koro anogin joga an gina kia miriambo jos jowate iwinjo wache the both sides. Lastly, ang'omiyo wa form parties brother. Parties ok bed formed adaduoki iwinjo an mawuoyo parties ok bed formed kende no act as an NGO. One form party to advance the communal ideals. One, who feel bedo marginalized. To samoro party no e gima nyalo teru e power. Onge party mi form e Kenya ka. Ni wan nyaka wabedi upinzani nyaka chieng. Godiem onge capacity ma produce a presidential candidate. Manyalo outshine President William Samoei Ruto sani. Right? To nyaka walos coalition. Nikech karo ODM oseloso coalition 2013 to 2017 ne wan giwilo ni CORD, right? 2017 to 2022 ne wasebedo gi CORD, wasebedo gi NASA, wasebedo gi Azimio mago coalitions. To coalitions gite chama wane ni eigi ODM ne mane strong emomiyo no produce a candidate. Sani be ODM oloso coalitions magigogi ma ok mokwongo ODM oloso coalitions. To samore coalitions magloso gi king'iyo ni kopono bure matek manyalo yombo Ruto ibiro wuoye mesa ki osechiw experts koponi William Ruto samore matek manjoka nyalo yiero ibiro wuoye mesa to kinyalo wacho i wang TV ka ni mae mokwongo ODM loso chama kani jogo dwa uso chama joge moda uso chama to into nera kada uso chama bana ni Joyce adwa we baskoro owadwa mawuoyi ni wacho gik ma owadwa mawiye lewni wacho adwa wacho that is naysay allegations rumors that are not true. Mane baba Jaramogi Oginga Odinga onendo ng'at mane okwongo wuok e Ford Kenya ne en wuode mar Raila Amolo Odinga mo form LDP winja baba no form mano because he had a vision. Baba ose form nyaka NDP ema nomiyo oluonge ni Tinga. Baba obiro magi form Pentagon magi bet jo Pentagon obiro moa bet gi ODM from 206 nyaka kawuono. Gima ok wanyal keto ok wanyal wacho ni ji obede one box. Yes, we cannot tie people's heads a box achiel. Gima wadwa wacho ka ni kik wayeny ni kik wasech nikech taxes mar jo Kenya ema loso roads. And the president that has a duty over every citizen nikech no swear gi muma no bo serve every citizen. Koro gimwa keto development onge karwan wawuondore it's an hypothesis that is not true, a fallacy moka adiera. Kuonde moko ntie maricho molok pinjwa anasewuotho kata Homa Bay muneno ni it is because there is an enlightened boy ma gazette kawuono keto madiere ka miluongo ni Raymond Omolo. Ray osetiyo Ray tiyo to gima kwayo CSS te including Mbadi notergi kuro ni mondo giti gin experts including Wandai stima onge kuonde moko. Nyochi neno ko Olkala hotel ni jinya ka Pulse mix stima. Gwenge moko waonge stima. Koro wanen jogwa with the taxes they pay, are they getting their returns? That is a right of every Kenyan. Kendo president wacho nitasabu walionipigia kura na ambao hawajanipigia kura. That is democratic and constitutional swearing in. Koro gik mwake toren kawane serikal akiana ngoma botimore ansani ngada pesa. I'm getting 49% of my salary. The rest is on taxes. And so the services, I need them to be on the table. Koro kijana mawuoyi gima wakwayo ka. Wakindo juka. Ojuka. Gima wakwayo. Ineno gunism.
snake ma chamo wani emonego wathul oko. Wabed jo ratiro, wabed jo adiera, wano kwan jo kwecho. We are not going to beg for services to be done. I don't have to kneel before you to get those services. Lakini kawan gijoma patch giler makonwan ka entieka kaka wuoyini. Wabed joma timo gimonyalore. Governors mekwa sani wangeni onge health services madhi in all counties. All counties jotuo sani jintie ginganyo. Meaning all governors, 47 of them have failed us. Counties ntie jomok chul nyaka counties Mathuro Manyanza wachul jopiny. To kikwa kao pes jopiny ni mwachungo kwa timo campaign. That is wrong. Wati gipeswa jomoko nyocho wachoni kataka gilive 100 years gin pod ok gibet modhier. Dhier oktam. Okiyombi. To dhier be okiyombi. But what we want is development, right development. Maonge corruption, maonge nepotism, majumi bedo elected in different offices of government. Let them be truthful. To chama namar ODM, we need to call ourselves for a reflective meeting. Mondo wabed piny, wapenjre, ni koth magoyo wani, no chako goyo wa when. To kawan je matin mokdo winjo other people's information, ODM will be left an empty shell. Tado kon president, ko wega ne ODM no, bobet giji, ko kwa winjore kaka joluo, he will be talking to himself an empty shell. Joluo bogo ne kura, whether we have leaders who are singing 1 term or 2 term, Luos will make their informed decision based on who he is as a person, what he has done individually. He doesn't need any person. Mondo watch geek ma wawacho ma ketho wa manego nyithindwa manego business wa. We need to stop. Nitege madwa na wacha Joyce ne brother na Okinda daktari amor ka gitemo wacho ni okochuno nwa bede ot achiel. Hapa ni na normal setup mar familia kuonde monyuolwa. Nitie nyithindo madoga kuom wuonegi, moko dok ga ir minegi. Koro it means ni nitiere pogruok moko manyaka bede because of interest but not conflict. Koro interest, self-interest emanya kelo conflict. Tadwa na nyisi kamae. A good example nyamisia county kumae. Jaramogi Oginga Odinga, Raila, Oburu and any other person. Not yogi more than 6 political parties mondo gibed in leadership positions, not powerful positions. Iwinjo. Koro okane makosa mora ka jaluo mora ma Nyanza oloch political party mare. Onge gimonego wang'e, gimonego wanyis joluo bende. Maendeleo mar gweng mar constituency ward gi county okochuno ni ngato nyak bede a specific party nikech allocation kowuok e national government odhi equally. Whether you are an independent candidate, whether you are in Wiper, whether you are in DCP, whether you are in Linda Mwananchi, whether you are in Linda Ground, nyiso ni aloko yieri kaka jatelo. Kaluo Nyanza allocation dhi biro mar CDF kaka nonego bi, mar ward dhi biro, mar county dhi biro. Penjo pesagi utimo gamo. Thank you. Winjo beni koro jibeda accountable. Yes. Joyce. Yo gi poduo mana maber. Ki wuoyo ti wach gi wach ni mogik. Yes, wadhi ka watieko twak marwa. Kamano. Jo gi poduo mana maber. Achiel kuom gik maketo chunywa gi tabu kod group maluongo ni Linda Kialang'oni. Linda Mwananchi. Iwinjo. Jogi gin mana jo siasa kaka mamoko. Kik wen ni piny Luo ka ni ODM ne chama kende. It is several political parties e piny Luo. Wan gi neto, wan go gindo matin. Iwinjo? Wan gi Ludo Walo. Jogi kochung' ka wuoyo kata wan gi Jaugenya cha. Ochieng. Godumbe cha. Jogi kochung' ka wuoyo tiwinjo ka giwacho gima gidwaro kata gima gi stand for ne oganda. Tineno group ma wan go ni group motelne gi Babu, Karoli gi Orengo. Right? Gi Sifuna. Gin chok ingeni kopo ni giwacho 1 term to Sifuna samoro maybe jatend gi madwaro komker to aduogi maduongo nego bed Ruto. Okonego be kata ODM.
as a political party. Onego berun ke Ruto no ema gidwa gon ke giwacho one time. Do mana dieri. To yudo ka maybe ok winji mawacho. Iyudo ka koponi Sifuna wuoyo kata yudo ka ja Trans Nzoia cha wuoyo tiwinjo koluongo nyingo buru kaka Medioka jaduong' Moti Orengo wacho no diem osetho oserumo. Iwinjo ka Rigathi be wacho no diem nosedhi molal. Iwinjo ka Babu be wacho daktari wacho ni PS Raymond Molone. Iwinjo ka en ma Babu goye. Iwinjo jogi mago nyalo kelo chungu ni to kare jogi nikech ng'ene koponi jogo wacho ni wan kaka wan jatendwa madwaro piny en Bob Agri Orengo kata Sifuna dwaro loko piny. Ruto ni osetemo kumugi kene to kai kumwadwa kete. Aya neno wadongi thuolo matin ahinya wadongi dakika 5 kende to tigo twak marwa ka watieko mana mapiyo piyo wechegi mago mag jore ng'a winjo bed ni kaw majokum nikech par ni chieng' tarik 21 dwe mar 7 mano mahiga ni jatend piny no wuoyo motegno kowacho ni winjo bed ni kedo kod wechego mago mag njore kaachiel kod gunism to nyaka sani wantiere dwe mar 8 pod waneno ka gunism gi pokorumo. Ng'a winjo bed ni ikaw seyo kendo ng'a winjo bed ni tieko gi chuth mondo wawe neno kitiyo kod rowere yo marach makelo tulo kelo kethruok mag mwandu kendo kelo nyaka tho mapiyo piyo okindo jiuka ka watieko. Ng'at manyaka wakuong wachayo en ng'at jasiasa moyier to take advantage mar nyithindwa kuom poverty to miyo gi pesa matin to gidhi gi ndara. Ng'ama kamano onego make. Mar ariyo achiel ng'at monego mak machielo en ng'at matemo pogo ganda. Opiro gi weche moko mapogo ganda. Ng'ama kamano bonego make. To Joyce gima nyaka wayie mamwandu nyaka wayie ni as a community kechi wacho ni makoro watikogo ok wachak water oganda wa endara nwagore ne joma moko. Mano ok wachak wayie, mano osetieko wadwa. Mara kan tie joma plan ni as ODM ni gin group mani ODM ni gin nyaka tie joma dhi endara koko ODM kik lose its original identity. Mano ok wachak wabedo. Mogik jothurwa kochakore gi Mboka Dimo nyaka Wathong'er Nyatike wapururu walemuru wabedu e serikal. Erokamano. Yes, Daktari wachni mogik ka watieko. Joyce agoni erokamano ahinya kuom kele studio gir gunni nyocho thaga manyocho wabed gi wach matek ma wuoyo nyaka gi men piny Mama Ida Odinga makon mama you need to address this. Tamor mama no oro nyaka message ni PS marwa mukonen gini we have to do it. Adwa wacho niya political difference mawantigo Nyanza is very healthy. Okinyal confine ngato with one ideology. To gima duong one jo Nyanza podwa bobet joluo. Gima divide wa either ni kao nyithind ji to keto kite ndara bianyo ji goji dhie otende ni corridor force gi kendi chung kamoro miwacho jomoko wacho 2 term tibo kadho go. That is utter nonsense and rubbish of the highest order. Awachoka. Kendadwa insist in such a leader should not be given a chance to lead mwananchi. Nikech en okonyal kata lead himself. The next thing, I want the government and the security officers to take it seriously that any life that is lost, any blood that is poured, wherever, which place in Kenya, and blood marja Kenya. Erokamano. Thank you. Erokamano enya Dr. Agnes Salome. Luis, wachni mogik ka watieko. An wachna mogik number 1, adwa na kaw thuolo ni mondo agone kingpin marwa His Excellency Babu Owino erokamano, our party leader James Agri Bob Orengo erokamano, to gi lawyer marwa mar Linda Mwananchi Karoli Omondi erokamano. To adwa na nyiso oganda joluo ni yiero mabiro 2027 ni an kaka tonga mar josiaya agombo ni sama jasiasa bo biro wadwa ni wang'ni wayier jotelo kik wayier josiasa. To ka ng'ato biro kwai kura wang'ni kaluo Nyanza penjo mipenje kapok ipango line kikaw pesa komondi then kitieko ket pesa ofuko
to penje ang'o midwa nwa yieri kendo wang'ni. Mani gima dwa na nyis joluo nikech wan gi problem wa recycle leaders mok konywa. To nitie gima koka wacho ka lin tadhi bet gi problem. Nitie island moro iluongo ni Marget Island. Na yudo report nikech an afuambo akaw report matindo tindo. Na yudo report gin gi ywak ne county ma Siaya mondo mi omed gi e ward nikech gin mana gi ward achiel maka jotuo ng'eny to nitie jotuo moko migolo oko. Gionge kata gi emergency service mar manyatero jatuo mondo hau thieth maoko, then gi security mar gi ka gidhi lupo. Erokamano, erokamano. Erokamano inyalo iso mondi, mano jatatija Julisha Mkenya Initiative, Dr. Agnes Salome Awuor, janon siasa kachiel kodino Kinda Ujuka, janon siasa kumkaw thuolo maru kinyi makawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak nyakora Mugia Jwang, imbe nagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochope giko mar twak maru e chenro maru piny. Wageno ni wechego mago mag njore kata gunism ibo bed ka ithiro e pacho kae kendo rowere kik yie mar mondo mi josiasa oti kodgi e yo ma ok ni kare. Mar ni mano kotimore to rawere gi wegi ema moko kuom gi wito ngimagi to moko bende ema koro dong kod hinyruok makoni kod kocha to mano ok ni kare ahinya. To bende josiasa duto nitiere thuolo mar dhi e gweng' moro amora mar timo kisera mar ombulu. Nyakwara Mugia Jwang ibed kod odiochienga makare. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Nyasaye ko kapenyo dhano kara in kanye. Nyasaye ko kapenyo dhano kara in kanye. Kinde magingi